LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Mani ninda jela chali ni kechdau. Do monte senior serwa gigaye. An ki marachnia. An monte senior korwa kai. Ta wuok chieng no. An 15 ok ni changna ni kiani nyaka ngane go simu. Ago chene mana chiega ni bai. Ano mono chango na. Babu mari nindro ye bigo ni ni unu weka lo mari aul. Ni weka lo era. Ineno live ginade banka sayano. Live giving jonade kwa ruaji woga kinyano ka ngato nito koro kde no wacho niya kumaga to kikuwe wuok no kawacho no ni unu maka no Maria inyalo mako ngato kipani nyalo to kariwe to unu pega no Maria un koro donke poto sechango koro kolongi ni mondo idhi manage kolunga tadhi nikech ahere ok nikech en talented ahinya kolunga tadhi because to don't watch ni we management awe no ko weyo no riemba manager so no koriemba ginga da dong ne wan ko ni we nango baba na we no wuok kende na wuok nikech koso no riembi kwa onge moko kivone onge pesa manya chula na konya kora moko mano miyo waka silimi angwen be chulo mizinga amadho ga silimi 1000 kawuono amadho silimi 4000 ne michulo na karamana machalo siano ne iseloko gini ni wacho ni chula 8,000 oka gimano 4,000 gimchinja kende ba ana se metho to popoda nya dok metho koyo angama ngi pesa ma ko nyaru mo ornalo fachiela don kora de ana sa sponsor LTN mondo kinyo yanya ko tim niya baba in kilo thuolo Mark Zuckerberg kosenga machulo jo YouTube kelungo ni nga kata ni chula ka kichuli en man samoro biro tok 2 months samoro kubi giwe bwan okay but ni wacho ni weke ni kecho no koro ne bergari keta kadwa live so keta baba kadwa koro mani irundo wa temo puonji ni kinyinyu gari koro ubani ingisa ni kinyanyu gari ne pokolo parenia kata baba gi kwargi nigo ugadwa golo gini do ndara ket gini ndara sani ji omer ket azad sani ji omer ka kiseketono kata mana osiese mabi an kuda live Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.
mizinga onge pesa. Umadho pesa kweli nya. Nikech uko chwalo pesa. Madh kong. Ragi ni joma koro ng'e ni in gi pesa. Ara Koro kuota cha betangi bukri ni wacho ni in gi pesa. Ni chungkai lore. Chungkai mondo lore mondo kau taxi gi pesa. Anenda ran kongo pu kodang na party. Oh. Awe. Ineno. Wadhi out. Madha. Karawe. Madha. Chorni ni chingina ni bondi ni keto ni ya. Aheri mwengo madha. Ini be riembo kosi wuok madha. Lore ni. Mami. Karawa tingo jo mang'eny omera. Baba. Kore kifwenyo. Fedo dong en siling 1000. Mondo wadhi dala. Ayo mari riemb gari. Ini mirio. Ana wuogi madha wa. Sawa. Dai. Inano madha. Ni dongi mie luor. Madha yu. Timbe ni dong pok no chwanyi. Madha na en ng'a? Iwe ni mama mau. Ane mangi mo mi aluonge ni madha. Into ini nyamana madha. Tokin madha. In bere na bus. Madha na en ma. Kogocho na tongisa ni. Rayano. Ibere bamene. Tipenyo ni madha na en ng'a. Madha kilore. Karo koyom. Dunginjo kama madha wacho. Oman. Ori mondo inegwa. Koro ka reduce nyaka gini bwana. In ing'e ni mer. Mari komono samadhe ba. In ing'e Kata kaka chulo pesa. Madho pesa nyako cha do? Nyako mane. Ana pesa ma. Ana riembo kamana na onge godo. Nyala gini nigi pesa. Ini walo kare. Kari riambo ga wasefwenyi. Dukoni ba. Sawa. Okatale ba. Nyalo dongo dhi nyaka gi bia gariyo. Jawe ni adhi mesane. Odwari kose dware. Nyalo na chodora go. Oh. Kata ode aseninde mabura. Ok dariambi. Lakini ok dokaw konga mesa ni mondo adhi mesane. Donge akanyiewo kongo manyien. Nyamti se nyame. Mang'eny. Kata kini ndoko to ng'ama de onge. Echa in gi dem tawuo marach sore. Mago bangere na. Dem ne en mane. Madha to chago go dem ne en ng'a? Donge mawuoro ni. Dem ne en mane. Kare dong nuo doko dong mono doko mu dem ne. Dem ne no wacho ni jamano onge pesa bwana jamano dhedhe ni kao. Kanyo to koriambo. An bwana joma chal ka wan gi riemo mago simo ni ng'ituko hapa inje tufungulie. Kata kin kikininde ya ono. Dia ono dhot. Ugo simu. Ndalo mane waloso pesa dong ni podi puonjo. Ni omari mwalimu ni ba cha. To kawuono moya kodie club sa maromni. Baba no luonga. Be na biro nikech in. Nane status ni. Naparo ni ili luonge stage. To nyiri. Luonge ni be in musani. Bwana do. Unyalo madho pesa na. Dong iwinjo ni luongo jope. To ne giparo ni mizinga onge pe. Batano ka luongi ji. Bwana na ng'eyo ni omari konena. To ne dhi luonga to ne chuka to siling 100. To koko no luonga. Anyiewo nu kong. To dongi winjo ka be adwa dhi ot akoni bwana. Be ok apenji ni in gi gari akoni bwana. Gari an ga gonda le. An mang'eyo babu. Ambu. Uncle Sam donge chokoyo chamo ka dhi ot. Mari inwe. Urito pinyo gine jok marito pinyo yaore. Ni matatu. Ewera. Iwinjo ni amera pesa ber to mana ka in go. Bengle duong nigi pijot moro kanyo manyachon. Was nyachon necessary? Dong pijot chato nyachon. Bengle nigi pijot moro kanyo mano onyiew ne ndalo manene. Was it necessary mondo? Dong is necessary because okwan chon sani. Koro ka pengle winjo kiwacho kamano. Ya pengle kia ya bwana. Kata kong'eya to kamiel ga Musa jakadala. An ko kamielo koth jarapogi kevo maka wili modongo tonge. Kata iluonga to kabisa. To koro kevo maka wili mi ketho nyinge ni. Ketho nyinge mando nyocho tuo. Kosane maweke ga kamodake gine no. Ane maweke ga. Kwani oweke. Dong kevo weke gi Montesin. Ane Montesin.
Mano gima ndaga siwi. Mani ni ndajela chani ni nikech dau. Domo te sini oserwaki ga iye. An gi marachni. An mondo sini korwaka iye. Tawuok chieng' no. An 15 ok ni changna ni kiani nyaka ng'ane go simu. Ago chene mana chiega ni bai. An mono chango na. Babu mari ni ndoje bigo ni ni weka no mari aul. Ni weko lo era. Ineno live ginade bang kaseyano. Live giving nade. Wale kwarwa jiwoga. Ng'ano ka ng'ato ni to koro ok. No wacho ni ku maga to kikuwa wuok. No ka wacho. No. Ni unu maka no mari aul. Inyalo mako ng'ato kipani Nyalo to kariwe. To unu pega no mari aul. Koro dong ke photo sechango. Koro kolongi ni mondo idhi manage. Kolunga tadhi. Nikech ahere, ok nikech en talented ahinya. Kolunga tadhi. Because to dong niwacho ni we management. Management awe. Noko weyo noriemba. Manager so no noriemba ginga. Dong ne wan kodi. To ni we nango. Baba na we. No wuok kende. Na wuok. Nikech koso noriembi kwa onge. Mokwongo kivone onge pesa manya chula. Na konye. Kora moko mana miyo waka. Siling 400. Siling 400 be chulo mizinga. Amadho ga siling 3,000 kawuono amadho siling 4,000 ni michulo na. Kara mana machalo siano ne. Iseloko gini ni wacho ni chula 8,000. Oka mano 4,000 gimchinja kende ba. Ana se metho. To popoda nya dok metho koyo. Angama nigi pesa ma ok nya rumo. Ornalo fachiela dong kora de. Ana sponsor LTN mondo kinyo yanya ko. Tim niya. Baba in kilo thuolo. Mark Zuckerberg kose ngama chulo jo YouTube ke luongo ni nga. Kata ni chula ka kichuli. En man samoro biro tok 2 months. Samoro ok bi giwe bwan. Okay. But ni wacho ni weke boni keche no phone. Koro ne bergari keta kadwa live. So Keta baba kadwa. Koro mani irundo wa. Temo puonji ni kinyinyu gari. Koro ubani ingisa ni kinya nyiu gari. Ne pokolo parenia kata baba gi kwargi nigo gadwa golo gine e do ndara. Ket gini ndara sani ji omer. Ket azad. Sani ji omer. Ka kise ketono kata mana osiese mabi. An kuda live. Ne umari. Kinya make gi LTN no yote. Oparo ni Sharon monge biro gi Land Cruiser. Sharon no biro gi Land Cruiser. In nge Sharon ko si winja. Kato mari ni oluore. Duokon ni. Iluongo ni Sharon Nyamiruka. Margariany. Moro mane. Eno mwere no muzinga mongeo gigo. Iluongo ni mano biro gi Land Cruiser dodi. Kinywan kode live. Mano uko biro LTN ok nya endelea kwa vivyote. Dongo se biro didi. Nyaka sani dongo se biro di uchiel. Kiny ko biro to mano 6 times. Otemo gango samo biro. Dongo biro to chwado ni mbaka. Tinyiero kariwa. Chwade gi moro. Tinyiero kariwa. Achwade gi moro na dana. Akia kan in ok di nyam Sharon mata ng'e. Ang'e kategori ni. Lakini pesa. Tinyiero kariwa. Pesa. Mari do nyako sani ok nya wuondo. Kata rae mine duke pap moro. Kisene mere nyako rwak lepi. Diot. Onge lure. Onge luorruok moro bari ni tionge pesa. Iparo ni mari ni serena nyi. Koro ka onge pesa konyala. Ok nyal. In nyaka unless ni mi 10,000. Baba nani? Kamano be saya. Mari baba nani? Yani onge kama. Yani muzigo ngeo mari. Malo madha. Onge wasani. Onge lufrario. To sai marama ni ya mari nyaman ga lufrario. Ya mari nyaman gi tat. Mamiyo pesa ne. Mamiyo pesa ne. Ana ngeo mari maloi. Koro ini ngeo mari tinge wasani mari. Mari Watimo game changer interview. Nitimo na interview moro to gi jatelo moro. MCA mabe biro rim mangencha. Iluongo na Ojode gavana. To nitimo na timo senator. Taneno nyako moro ma awinjo
ng'ama nong'isa Nick mabeyo talent norumo cha. Nick wuod Alego. Nick ne Nick wuod Alego. Nick ng'ane Nick Melo. Mano nyiewonwa soup chicken. Nick wuod Alego. So Kari onge pesa minyieo ni mana soup. Anong'isa ok nonyiewna nikech aonge go. Nitie tofauti kinda kodi. In inya nyiew ni nionge go. Tinya nyiewna ni an go. Koro aonge go. Koro nyiewa. Ang'isi tofauti. Ing'eni sama nyiewna ni japaro Musinga giri bi nyiewna gi. Ani nya nyiewna ni an go medo na meda. Musinga wacho ni Nick mono talent orumo ne cha. Nick to kosani ong. Nick bire thum gi dong no dhi record. Kosto. To record gi book. Ineno. Ai bwana. Bwana na gocho dos asema nejo dos ja soba. Bwana Ndala. Winji ane mana duoko dos ja soba dala langisa ni bwana ni kibiro Nairobi. Ama kini kecha invest pesa na. Tiwe dhie shoma mlolongo. Bwana kata sani mawinji ni keno dos ja soba gocho ge mchenja. Kanye maome. Gi police. Nick ineno baba jathum man talented kaka Kivuma Kawili onya biro ka Miseka nyinge no. Abiro wero mari na to wera dier maonge book mara mora to Nick muoch no biro gi book moro ni oketo ni tae agisa ni bana magi kamidi onge nyona soup wadhi ka interview wadhi ot magi kamidi go ineno baba hesabu go where we ado winjo manager Nick wuod Alego ket thundi piny ko Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Amin ni jathum mora nyadhi lakini nitie kategori ma jathum kose donje to donje kongo gi ndovu kamodhi ye onge Nick chwado nyaka ndovu. okawacho no chwado ndovu Nick kamane were cha Nick ming'eyo cha mowera pondi Mercedes ni tino duogo ni kondiko thum ni nyaka kaw book moro ni nosomo ni onge kamidhi ye onge we thum kaka ni wer ga chon bwana in dong ng'eni ni Nick tinde ni mistari rumone ni nyaka some book moro ana ng'ia ni awacho ni magi we Simba jako gero otem go mbele Koro in Kevo chan ne wayo nikech osto. bwana Kevo kata kawuono Kevo na wewe nikech osto. Kevo na wuoka ni Kevo nikech na wuok nikech osto Oskoro ng'ate magoli koso in. bwana ana wacho ni osto ni control. ineno e ban no tena an gi pesa molo nyaka jathum ineno Kevo ni bedo moloyo gi pesa to dak gi ne odak odak Montesini kane tho sani onge ani mana gi bando Musa Musa ne konyo Kevo no kon Kevo uoga mkweli nilikuwa namsaidia but sikuwa na madharau Musa teach Musa nonge kama madharau anaonge madharau ni kama wakati gono ngengo mimi madharau gifeche gi mafuta ona mafuta inile tu wawach ni jothum gitinde bwana gimane wangu hawana shukran ni piano chiko na jathum stage mane gimane wangu neno jothum matinde giba gionge asanti nyalo nyalo chan record jogi chieng moro ka gigi kumoro gima dherewi bwana anto gimano wango ya uru kuno buparo kaka koro chaima Koro nini? Koro bwana msi. in gimane wango ina ng'eyo niya en launching kikigene Kevo madharau Koniwe launching nango. nikech niya we aketne mar Omari mondi wuona gesa nok dware
To launching titime gesa. Dong nadhi gi kevo ana wuona wugi kevo gi gacha badhi nyaka gesa. Ng'amano bed piny. Ng'awa Liz. Bwana Liz mono wacho niya gino miza kopondo to miye 30,000. Yeah. Mar advertisement. Tapenjo gini yao Omari kama na shilingi 4,000 to tim gini 1 month to kelo organic viewing. To Liz ongiso kevonia manager wako bado ajui. Sawacha ni ana bado sijui. Aling manati Omera koro mali gocho na gimawach koro pe piny dhiera. To kigona bani Liz mo dagi. Mondi rekoda mondi kata LTN monda ruch moko. To ai bwana ai. An Liz mo koda bonge. Ngada wadhi. Bwana Kevono luonga dier ma Nyasaye. Ba wadhi e gesa. Bangiso gini ya Omari anakonga na organic views. To views go gin joluo. Kata gin ji 800. 800 go gin joluo. Wami siling alphabet Omari view gini ni za kopona na itisha 30 na napushi kitu Facebook sana. Kevo be winjo ga Liz moma ainya. Mano mio zake product. No come Kevo ne golo 30 ka. No koro Kevo onge kumanya golo 30. Onge go kama ontisidio koro ne to gol kuri. Onge. Koro kiny ni oro ne kia dhiang' radida lufu. Dhiang' radida chako reverse lufu no. Mera di pesa be. No reverse adier. Adier manya Nyasaye 1%. No reverse. Kevoro ne dhiang' radida 1,000 ni ukiwa nyumbani. Kiati mna challenge. Akiani dhiang' radida be oyudo kosechulo gi jathum moro. Mondi makangoe. Kosechulo dhiang' radida. Oro de ke balufu no pio ni baba mano tembedo ko. Mano nya. Oido kisewe band. Ne podane band ne wan gi Kevo bisanda kane waneno ball mar Arsenal. Ineno ki jathum. Ine minge gi medwaro nikech ineno Liz mo. En ng'eni gi club. Iwinjo. En gi club. To pare awuoyo gi Musa Mzinga ne bwana 5,000 mar advertisement. Mana dong na yieni. Bangiso Kevo ni ya. Nano Mari Nash to badayo Mari Nash. Nangiso Kevo ni ba. Wamiyo Mari 5. Koro chiemo wadhi meeting. Liz mongiso wani bwana kama Mari yako. Hiyo mtajaribu tumweke decoration nyinyi. Angiso Kevo ni ba. Omari Nash kelo organic joluo. Kevo bi okwinjo. Koro we apenji jini ni question. Gino no de kanye. Nuchopo go nango. Baba na go kwano ni ya. Katimo Kevo ge launching tawetu. Ibiro wachini Mzinga do ka pes. Jato mar launching. Tawacha ni anaga gimara moro matin we dia achamana. Dongi kau danso dongi tine ni kapapati. Otrango wacha tolando papati ya kutosha ni bwana tukutane. Danso twango ka wocha. Danso en ga jafundi wacha maduong ma en ga shop. En kobla. Anaje ni an Musa Mzinga. Mondo Mari girio watni ban okadoga ni tichorumna. To kata kana wuka Kevo bana jathum no manya ne ma in launching no kichopo. No kadwa be ni nyinga oluonge nikech niya pesa mani nyakwalo mang'eny ne papa. Koro Liz mo ne mi advice. Bwana nantie grau. Mari dak mane chuodho yawa. Nabiro kanda. Mari dak mane chuodho. Mari dak kamaracho mera minya mae simu sasa ya. Nine ni LTN odhe. Wena kamera karase biro interview kamari en kaji. Omari pare ndeteri mochiri mbuto adier. Paro di Katel. We got 2 kilometers from his house. Oriek malijo kaya. Omera Mzinga bose no me. Oriek. Ongenya kania we. Pare ni Mzinga chimu rusi wacho ni bwana weterie god. No dagi. Ni otere dota. No dagi Omari okdigode. Yo mali ode no kethore ka ndalo duto. Omari riek. Kata kikwalo simbe. Kata koketho gacha kamano to koro en mane. Ni Omari uteri ni mae dhoda ni bwana koro lokuru. Ni ai koro donyo malo ka. Ngumu zaidi.
Waneno mane osotimo ni cha. Natero osteo da mokwongo. Obiro siemo ni Omari kaka piny tek ni kata nukelo 8,000 ni bwana timo. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Tunaweza leta Omari Nash atufanyie na hapo katikati ya kata aweke advert yetu. Lizimumiza ni kama Omari Nash ayuko tutajifanyia tu decoration na mjitie wageni. Mitkevo winjo. Ani mizinga bwana ngeni ngini pokebudhe. Kaka jogo kudu Omari no. Ni budh giraya gini. Dong kama anawacha chechuja no kangise. Ragi ke. Koro in kech nyon wako. Dong nikech nan gi pesa mwingo jite bani. Kokoro. Bwana ineno Omari ke bwani gasara gacho duogo tuom. Lowa kabete police station bo market yen. Bwana gachano budho last. Lowa kabete one man. Ni angis ke boni ba. Bwana gacho mako kigona kata shwa chiel baba imia kata 20 mora dia goli go gari. Ni mizinga bwana jogi ngene achulo. To jogi to ane machulo ka. An geche kare yote kan kapoda manage kebo sani kanyo monda manager thong oket selena for me abich e bank na kokodwa ber gidagi aber gigacha an gi momore gi gote negi we launching tu gi godi olal kevo chalo ngamo timo launching adier okawuo mara bwana kevo no timo launching adier ma iluongo nango nyaero kanunu times 2 dereyo numa kadi kala nyagwen no mako ke bwana kevo wer Omari kata in ng'eyo bwana kevo to nigi talent apart from nini uchwanyoru bwana in kevo moloya an gi mangato timo maber to bwana kevo wer ngane to timo kane pap kasani kipenja yo thuma wer abro kwano ni kevo namba 1 modongo abro kwano namba 2 adek 4 lakini ka onge management malong kevo to gocho kadhi mana gwengi Kisumu kara tenkono. Koro management ne mabago goji. Bwana kevo maka wili oking'is gimoro winji. Oking'ise gimoro winji. Oriek to fuo kachieth. Ng'amichulo ne ot. To idho nyaka malo. To ana sasago le chulo one bedroom. Ento chulo ne ting'eno idho nyaka upstairs. In gi upstairs kamidak. Onge ba. Odong ionge kata in. Ting'e sani ya game changer. Okimadho kata kongo. Ochwadi gimoro kata kotin kamano. Tidonjo go. Kevo kia mango enang. Ago kona ka baba udhi gi ng'ani. Sama ng'ani ogo kona to loru kachicha. No kadwa ni udong chuny ndara. Inya chola. Inidem ka. Adwa na dong ka kasti duogi jogi. Onge wa. Baba inidi kan. Mari kaure second floor kai. Maburi. Nyalo chai to be nyalo mako ni scandal Mera nyalo chaka odichan. Ayego odisiye. Adaki bungu moro makaja tu. Dongi angeni yaro Omari. Omari. Iwe golo gobe parodi kikwa kwa inya. Nako kuwa kaka. Ina sponsor ba idogo. Aido mana ka woku Omari nikachokwa. Nida genya. Omari kwa sponsor commodity tengo. Kore kukelo ni. Dong koro modong ne makora chamo. Modong. Dong Omari. Modong ne makoro wachamo. Omari. For example apo. Pokwa chopo kacha. Dongun ka kumora achiel ngano da fry. Ukele. Iwacho ni masi. An kata rai ni watiyo go to. Jero irra. Jomo mane iti. Jiro mane ti. Ketisiana ni piny kocha. Omari. Omera tinde aonge studio ba. Okumia aonge studio ba mara nore. 20%. Okumia urugara studio ya gimiyo salenya giri. No maybe ngato to. Ando kago ya jawa studio gago wika.
mopogore ago content mopogore ka jaba. Okumia studio ba. Kusipo impepo kitie kumari. Baba dongana anbe anana kichane nago content akivia. Mopogore ni marajawa. En mana ni puka tie ko ge. Kanodhi udwar ng'ato cham sianane, kati cham sianane, mano nok nyalre. Umari terwa kany. Terwa Okamadiera ni. Osiepa kata koponi ni lal kodu ng'eny ma ng'ato derenge ya. Gi bams mang'eny. Bwana bams ni kaka. Mong madhi nini. Umari terwa buto. Rato kosiepni, omari okiwewa kata gikaba. Wago kono. Kase bire. Kato puro. Omari nyocho sedaro wuok bedroom chao, thile ne single room kon. Mayu. Hapo ni daka koni. Dongane yoko dhiye single room moro mbele Ani kon. mang'e odo mari nas kenda. Yang'iyari ni ma iluongo nang'o. Wekabuna terwe oda. Iluongo ni... Kiawa? Ma iluongo ni Juda Care Foundation. Kidhi odo mari tikalo Juda Care. Omari do Mbele ma kae. kono chini gire ruku manodhi washute video mar nani. Dong ma kumane ang'eyo. Omari bwana iloso pesa bwana. We timonwa kaka timonwa ni. Kae ndi lalo mana pacho batange kumiterwa. No dhi kure. Wadhi odo mari. Chio mari ni Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.